magin goma otelo ne donjo e grade mar 10 kama japuonjre ka japuonjre dhi yiero lai ma okaw mar somo bedni en wer lonye weche tudruok science e kind mamoko. Penj madhi miyo jopuonjre gi thuolo mar timo yiero mag lai gi oseiki. I want to affirm that we put all that we are needed to do in ensuring that we transition smoothly. We did run last year in July a pilot on the assessment that our grade 9 will be running, will be doing in November, so that it could assist us to adequately prepare for the grade 9 assessment. We used also the same pilot to do simulations on pathway placement, on school placement. We have already done mappings on our schools. Skunde sekondar mamalo dhi bedo gi lai ariyo mag somo kata career pathways ka achiel ma ochuno to en mar science. Gichikni migao ni osechako gedo mar ute timo nonro mag science e skunde 1600 maonge laboratories mondo mi jopuonjre mag science thuolo maber mar tiegruok. We would want to make sure that all our schools run at least 2 pathways, with science pathway being available to every of our schools. And that's why I mentioned that starting shortly, we are going to build 1,600 laboratories in our schools, mainly our day schools, which do not have labs. We are also going to leverage on technology and deploy another 2,000 virtual labs. Kanyaka sani bende oseyiera put maloso chike ma ibiro tigo e yiero lai mag somo kod skunde sekondar mamalo ma jopuonjre gi dhiriworego. As we stand here today, we have a multi-sectoral team finalizing and fine-tuning. We've already gone through the first draft. Our team now is out there to finalize on guidelines of placement to pathways and schools in January as we transition ourselves to the final phase of basic education implementation of competence-based education. Nyaka ne chenro mar CBC chakre pachoka, Kenya higa manyien donjo e senior schools mochakore gi grade mar 10 magi jopuonjre madhi somo e skunde sekondar masani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro mgajuanga podone weche motenre kod somo eni riwruok mar jopuonj mar Kupet. Koro ywak ni chenro mar chwalo jopuonj e lemo mamalo ok time yo makare gi duol mar TSC. Jalup jagoro maduong' mar Kupet Moses Nturima wacho ni ok en gima kare ni thuolo mag meto mag rang'iny mar tich ipogo maromre e counties duto 47. Kata bedo ni moko kuom counties ni kod jopuonj mathoth mohewo moko. Nturima bende dwaro mondo TSC ochung medo jopuonj matiyo e gwenge mongore marang'iny mano mar tich. Kokamano giti kod chik mayango ni japuonj medo rang'iny e tich kaluwore kod thuolo mosetiyo tok kamutie. We have been meant to understand that TSC has distributed vacancies equally among the 47 counties, bearing in mind that all the counties do not have equal number of teachers. In Kakamega, we have 11,000 teachers, but other counties in other areas, you find they have got far much less number of teachers. We understand that now the slots are being shared equally. And that one would seriously discriminate counties with a higher number of teachers like Kiambu. For teachers in arid and semi-arid areas has become a major cause of inequality in the service. The fast track, which was intended to improve staffing in the hardship areas, is now a major cause of inequality in teaching service. Under the current appraisal format, the Commission is confirming teachers in hardship areas who have acted in an administrative position for only 6 months into their substantive positions when more qualified teachers are left out. Kopogore gi weche mag somo nyakoro mgajuanga ami weche motenre kod thieth. Migao mar thieth osingo mar wito oko bura mane gichwali doho mar donjo ne jatuo moro mamiyo manogoyo koko ewi midhiero mag okumba mar SHA e log tich ma Kenyatta. Jagoro mongirore migao mar thieth Harry Kimtai
ochiwo singo makamano bang' jod bura kete kama diny e wi okang' mar mako Grace Mulei mane golo mana ng'ur mare. Chris Awino nigi ler mathoth. E odiochieng' mar ariyo mar jo od bura e gwenge mag Naivasha, jo od bura orido ne jagoro mongire migawo mar thieth Harry Kimtai e wi miyo moro ma jatuo mane omonjo romo ma jatend migawo mar thieth e apisi mare mag afya e wi wach midhiero ma okwako okuma mar SHA. What happened was our cabinet secretary was issuing a press statement. Cabinet is a woman. Yes. And then, all of a sudden, we saw some group, we didn't know who they were initially. Wait a minute. Agree. Okay, women. Jatend jod bura mathoth Kimani Ichung'wa oketo Kimtai e mbero maliet ka odwaro ng'eyo ng'ano mane ochwalo bura mar mako Grace Mulei. Wach makamano omako wang' spika mar od bura Moses Wetangula ma onyiso sirikal ni apise sirikal gin kuonde ma japiny moro amora nyalo chopo kendo chwalo ng'ur margi. From what I have picked from the video, there was no fracas, no one was injured. And the thing is to be in a public place, you cannot talk of trespass. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I will withdraw that. Wetangula kod jod bura onyiso Kimtai mondo owit oko bura mane sirikal odonjonego Grace Mulei, kwayo ma Kimtai orwako kendo singo mar keto e tim bang' yango ni migawo mar thieth emane omako bura makamano. Honorable Speaker and honorable members, we've had you, and since the minister is a complainant, we are going to review the case, and if there's need for us, we are going to withdraw the case. Grace Mulei ne ong'wan gi obila e kinde mane odhi yudo thieth e osuptal moro e kaunti ma Nairobi, kendo ne otere nyaka e doho mane owe thuolo bang' mako rambun ma shillings 10,000. Chris Owino, Ramogi TV. Kopogore gi manya koram gajuanga, jalony, jatim nonro kendo jandik sigana mamulo kido kod timbe jo Afrika Ngire Bethwel Ogot ong'ilo rengo. Mosenino Ngire Bethwel Alan Ogot manonyuole higa mar 1929 ong'ilo rengo kenja higni 95. Chunye ne ochot ka oyudo thieth e osuptal moro e kaunti ma Kisumu. Professor Ogot ne en wuod Game Siaya kendo ipare kuom kit somo ma bende ne otimo e skunde kaka Mbira, Maseno, Makerere University of London e kinde mamoko. Osetiyo kuom thuolo malach e sectors mopogore opogore ka oriwo puonjo e mbalariany ma Makerere, University of Nairobi, Moi, Kenyatta, Maseno e kinde mamoko. Bende pare kuom telo kaka jalup jatatije e mbalariany ma University of Nairobi kod bedo chancellor mano mar mbalariany ma Moi. E thuolo mare mar tich kod telo, ne obedo e opara manyime e chugo mbalariany buora e pachoka, moriwo Masinde Muliro, Narok University, masani en Masai Mara University, Karatina, Kabianga, University of Eldoret, Rongo, Odera Kango e kind mamoko. Buge manondiki gi Professor Bethwel Ogot pod isomo gi ting' duto. Mago buge kaka Siganda Oganda Luo, Sigand Luo kod Jirendege, Historia mar Kenya e kinde mamoko. Kopogore gi mana tere kaunti ma Siaya, kama kaunti ma Siaya okitayanga chik mabiro konye bero ngima mar mine mapek, rowere kaachiel kod weche nyodo e kaunti no. Mar mondo miyo konye e puonjo oganda weche bero ngima joma mine mapek kendo konyo jodak e yudo thieth makare. Kauloso e kinde keto ayanga chik makamano, Bernard Adala ma en achiel kuom jokanyo e kamiti mar thieth e kaunti ma Siaya wacho ni chik makama biro kelo thuolo mar keto omenda thenge mar konyo bero weche nyodo kod rit mano mar joma mine e weche mag thieth. Cynthia Ndar ma bende en achiel kuom jokanyo e kamiti no bende omedo ni chik ni bende biro konyo e kedo kod lwenje mago mag udi kod kit chwech, landruok mar kute mag ayaki kaachiel kod iye mohiu makwan gi pod ni malo e kaunti no. Wacho ni geno margi en ni okang' makama bende biro konyo duoko chien thoe mag mine.
kawacho indicators kawachako kata gi kaka nyiri matindo mamako iye machone Siaya County wantiere atamalo 21 king'iyo mar Kenya duto en atamalo 15. Koro mano gimoro achiel kende maka waloso ma bill ni dhi konyo wa protect our girls nikech wadhi duoko indicators go piny mondo nyithiwa oyud kaka nyalo dhi school. Act ni bokonyo wa Siaya kaka county mondo wane kaka wanyalo tayo jomodak Siaya te iweche mag nyodo mano gin mine mapek, mine mobiro konyre, nyathi matin mosenyuol gi nyathi madongo. I realize most times kasama iketo pesa to irang jomna facilities ma igero od moko but gik ma lich kaka nyuol rahia go samoro imiyo very less money. Koro mano en teko ma ahinya ma sheria ni miyowa odiochiengni. Jakorom Gajangi chik mar thieth e kaunti ma Siaya bende makelo we giko mar weche manyien okinyi makawuono dakika oskadho 31 tok saa 12 mar okinyi. Chenro pod e lach akaw yo matin aduog kod nonro mar gazet. Ikidhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Matama iweyo konya sepiro. Koso dibedie kuero emana keto kona. Asepiro los kodawa. Baba neno mateku. Mondo miyud wenda mar kaka sikiza tune mari idio *812 *784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor.
E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Nekorom gajuang dakika oskadho 36 tok saa 10 mar okinyi machiegni mae nonro mar gazet nyinga Sharon Ngao. Kiny makawuono antiere kod Daily Nation ka gi The Standard. Nasenyisi thor weche mabendo mipek. Samoro kiao TV mari, samoro kiao wang jowi mari, we anuoni. Okiny makawuono Daily Nation gimiyo pek weche motendre kod thieth. Chutho ne okumba manyien mano mar thieth mar SHA. Mabende jod bura koro no loso e wiye. Giwacho ni okumba manyien mar SHA okti kaka nego bedni otiyo. Wang'ni jod bura osebede retreat kata romo margi e gwenge mag Naivasha e county mano Nakuru. Kopogore gi mano nyakorom gajuang The Standard thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod oganda mabende osebede ka indhiyo kendo inego e pacho kae. Odiochieng' manyoro nwaneno ka ugai mar obila mano Douglas Kanja kanyakla kod director mano Kadul mar Okwach Kich mano Mohamed Amina nochopo e nyim doho ma Milimani mar mondo mi giduok penjo kaluwore kod thoe mag oganda chutho kaluwore kod thoe mago mag rawere moko madiroma 2 mabende yangore ni koro osetho 2 kuomgi pok ndachgi kata oyude ne gin kanye mano kaluwore kod ndhicho mano ndhigi e dwe mar 12 mar higa mokalo. Okanka antiere gi jafwambo wadwa mano Julius Otieno mabende wabiro bedo kwanono godo gazet okinyi makawuono. Julius, amosi ni misawa kinde mathoth. Ndalo mang'eny matin. Aneno ka ruoth oriti. Orita. Aber ruoth orita wachako higa maber. Koro wanene gi mantie boke makawuono mondo wang'isa jona gin to piny wacho nang'o odiochieng' makawuono. To mana kaka isewacho na paro gin weche mag abductions ama jok ma lal e ma ok ong'ere. Then tie yore mag SHA ama yore mag thieth ma jod bura wacho ni program manyien manyocha serikal okelo ni chal ka gima ok otim maber ni jo Kenya. Koro gitemo wuoyo kabisa gi principal secretary mar yore mag thieth ne giromo kode e riwruok man nitie masane dhi mbele e boma ma Naivasha. Mano bende madwarore mar mondo mi wachako nyakorom gajuang kwachako gi Daily Nation. Ang'ene Daily Nation omiyo thor weche mopogore duto te mabende biro bedo kwa mulo nanyisi kanyo ni ogai mar obila Douglas Kanja kanyakla kod director Kadul mar DCI kata Okwach Kich nochopo e doho ma Milimani odiochieng' manyoro. Kopogore gi mano bende biro bedo kwa loso kotendre kod Professor Bethel Ogot mabende nong'ielo orengo odiochieng' manyoro. The Historia mapachoka mabende osebedo ka ndiko buge mopogore mago mag historia. Chutho ne onagi osebedo bende kondiko historia mago mag oganda Luo. Kata kamano wachaka nagi liech manka weche motendre kod thieth nyakorom gajuang. Okumba mar SHA jod bura koro wacho ni okti e yo makare kaka nego bedni otiyo. Ng'ene Julius oganda mapachoka osebedo ka rito mar mondo mi jod bura bendo lose wach makama. Ang'eni gisebedo yueyo chakre dwe mar 12 nego bedni gidok e od bura dwe manyien tarik 11 dwe manyien. Aparo ni weche mag SHA osebedo ka jokenya osebedo ka wuoyo mang'eny e yore mag SHA ama Social Health Authority ma en nokawo lo NHIF ama National Insurance Fund moro machoncha. Lakini kata kamano serikal osewacho ni gini en gima tiyo eka wachako kelo system manyien to kila system moro amora kokel nyaka bed gi bagni matin lakini kata kamano wadhi loso system no mondo ti maber jo Kenya. Lakini kaka jo Kenya medo tiyo gi system ni ama gi program manyien ni kaka jo Kenya temo medo ywak ne gini ok ti maber. Seche moko idhi hospital to system ok ti. Ok inyal hospital ok nyal yie thiedhin ko onge system matiyo maber. System no chal ka gima ok ochal gi NHIF mane kosechiedhi to sechego hospital nyalo clear to yue. Lakini kata kamano nyoro jod bura wegi makoro nyokelo nyochako wuoyo wachni ne gi wuoyo gi principal secretary mar yore mag thieth iluongo ni Harry Kimutai yo Naivasha e boma Naivasha ka ging'iso principal secretary no jo Kenya ywak ni gini ok ti system unu piny seche moko
nitie osuptande osethiedho jo Kenya lakini SHA ok chulgi sama dware kaka ne kaka ne sheria wacho ama kaka ne system machon cha ne tiyo. Kata kamano principal secretary notemo nyisogi solutions ama gik magitemo timo mondo system no bed maber. Ka okwa jo bura nyaka gi jo Kenya mangima omigi mana sa gibed patient ka serikal temo streamline ama temo loso yore manyalo temo kelo system no kik ti maber sana jo Kenya madhi manyore mag chietho osuptande kaka Kenyatta National Hospital gi hospital moko kaka mag private hospitals. Lakini wang'eyo ni system no kawo pesa mang'eny. Iwacho no kawo gima 140 billion mok en pesa matin. Ma jo Kenya kaber wegi to wan geno no system no onego ben tiyo kaluwore gi pesa mosedhi kanyo mondo giket system matiyo ni jo Kenya. Mok ni kidhi hospital ka nyathini tuo ma kituo tingi sin system ni okti. Koro dhi ofuko ni mondo igol pesa nyaka chieng' ma system no ti eka no chuli pesa no. Koro aparo jo Kenya nyaka jod buran right ama gin kare mondo wacho ni serikal make sure ni system ni otiyo. Ko system no sekawo pesa mang'eny. To men system ma deal gi ngima dhano. Ng'e ka nyathini tuo to dhi hospital to mi thieth ko system okti. Iwinjo matek kop kaluwore gi pesa ma be serikal ng'adi gi mo 2.75% mar salary ing'ado gi serikal madhi SHA mar mondo miyo bi thieth maber. Lakini kose ng'adi pesa no payslip ni odok piny to kidhi hospital to onge thieth moro amora en gima ok ber. Taparo serikal ama migawo mar thieth dwa kong'iyo wach mar SHA mondo jo Kenya kik dhi mbele umia mang'eny nikop system failure kod gik moko ma ok beyo manie ei SHA. To bende odiochieng' manyoro Julius bende noneno ka jod bura koro loso gi duol achiel mago mantiere request mapingo piny owacho kanyakla kod mago ma bende nitiere piny owacho. Kuom ranyisi kenno ginero ma bende jod bura Millie Odhiambo na wacho owacho ni my suggestion paro mare mano Millie Odhiambo wacho paro mare en ni ka shift ni ok ti to kata mana kapo nono ne obro bedo ni orem bang' thuolo mar dweche 6 nego bed ni kata oganda ma pacho ka odog e okuma mar NHIF. Kopogore mano Peter Salasia mano jod bura ma Mumias East bende wacho ni SHA is just a scam that needs to be abolished. Wacho ni jothieth mago mag cancer kanyakla kod mago mantiere kod tuoche matama wacho ni osebedo giwinjo matek e subtende mopogore. Laktar Rivo Bara bende nitiere kod paro ne kanyo Anthony Kibagendi, Faith Gitau kanyakla kod Kimani Chungwa. Kata kamano odiochieng' manyoro na Harry Kimtai mano jagoro e migawo mochung' weche mag thieth bende yudore ka matek miwuoro. Inyalo paro miyo ma bende nodhi go koko kaluwore kod okumba mar SHA mak mare neno kaka jod bura bende nogone koko ka bende koro giwacho mar mondo mi giwit oko bura to Harry Kimtai wacho ni gibiro bedo ka giwito oko bura ma bende ne gichwalo e doho mano mar donjo ne miyo makamano. Aparo serikal ne akiane ng'ama no advice ama ng'ama no mi serikal paro mar omak mama no ko mama no dhi migawo ama kama ne jatelo minister mar thieth golo timo press conference kodhi ywak ne odhi thieth Kenyatta National Hospital to noyudo ji mang'eny kanie lain ji ok nyal yudo thieth nikop system mar SHA ok ti. Koro nowuok kanyo en gi ji moko matin bagi dhi nyaka kamane mar thieth bagi yudo waziri bagi yudo jatend migawo no bagi ng'isa ne SHA ok ti system ok ti Kenyatta go hospitande moko timie gima mondo gigi olosre. Lakini kata kamano bang' ndalo matin waneno ka nodhi make e hospital manodhi e Seliku to polise mang'eny to kwang'eyo gimomiyo serikal notimo kamano ko mama ne ywak ne jo Kenya ama noywak ne serikal mondo timane olose system mar SHA mondo jo Kenya kik umia kik dhi mbele winjo matek nikop ok giyud thieth e hospitande. Kendo mama makamanya koro mgejwang' nyinge na Grace Mulei mabende jagoro e migawo mar thieth bado Harry Kimtai nowacho ni gibiro bedo ka githicho oko bura mabende nodonjne godo. Mapiyo weche mabende mipeka ni mane en gavana mane kaunti ma Migori mano Zachary Okoth Obado odiochieng' manyoro ni winjo bura mano mar nek mar nyadendi Sharon Otieno mabende wacho ni ne onegi e yo makoch. Koro odiochieng' manyoro kaluwore kod sigana makamano mabende obiro bedo kwa nene ite mar ariyo. Doho mamalo koro noyango ni gavana machona mano ma Migori mano Zachary Okoth Obado, Kasbalo Biero kod Michael Oyamo mago jok miseyo kod nek mar nyadendi Sharon Otieno
ne gintiere kod bura e wi nek mar nyadendi Sharon Otieno ma bende nonegi e higa mar 2018. Aparo ni wach makamano wadhi ng'iyo e ite mano mar 2. Aparo ni king'iyo ito bokni mar 2 chal ka gima bado gi oyamo gi ng'at achiel moro mane gin go kanyo e kes no iluongo ni Kaspalo Biero. Doho nyawacho ni gin gi kes monego bed ni giduoko. Chal ka gima kata kamano kes no osekawo ndalo mang'eny mano chal ka gima higni madirom 6-7 kama. Kata kamano nyoro doho nyawacho ni koro jogi chal ka gima nigi kes e wi nek mar Sharon Otieno kaluwore gi tho mare mapoya mane otimre higa mar 2018. Lakini kata kamano judge to nowacho ni Sharon ne pek, koro judge wacho ni nyathine mabe noneg e yieno obado gi ji 2 gi gin gionge kes kanyo kop judge wacho ni onge evidence moromo mangiso ni jogi nonego Sharon to nego nyaka nyathine. Koro mano ne en ketho mar 2, ketho mokwongo ne nek mar Sharon, mar 2 mar nyathine. But koro doho wacho ni obado gi ji 2 gin gi kes mar nego ama kes mar duoko nek mar Sharon lakini ok nek ma nyathine. Nikech odiochieng' manyoro ing'eni gige doho Julius bende jakelo bago wacho ni chochni oganda na wuoro ne to kes ma kama ka achiel owito oko to achiel ok owito oko mano tiende nang'o? To wachre en wach mar investigation ama weche mag doho gi weche mag jo DCI mosebedo katimo nonro e yore ma tho makama. Lakini kata kamano dware ka doho dhi gi kes ni piyo matin ko pigni 6-7 ka kes pok ochako ama kore ka chakre kore ka kes dwa chakre sani kore ka doho wacho ni jogen gi kes ma dwa ka giduoko matin kore ka kes dwa chakre ka nitie hearing ka dhi gol evidence ka dhi gol witnesses matin odhi kawo kendo moko karibu 4-5 mbele kucha ma okapar ka en gima ber sana ni familia mane owito ng'atgi miluongo ni Sharon Otieno. To bura makamanya koro Mgajuang koro obado kod achije 2 go koro dhi chaknegi yala yanga buche magi kaluwore koda iwacho ni achiel osethich oko iwacho ni bura doho nowito oko ketho mar 2 ma bende nodonjo ni obado kanyakla kod achije mamoko e nek mar nyadendi Sharon. Koro bura ma bende nowiti en e wi nek mano mar nyathi Sharon ma bende wachore ni kinde ma bende ne onege mane dwe higa mar 2018 ne nitiere kod ich to nyathine ne en week kata jumbe 28. Ano kanyo ka bura makamano ibro bed ka ichako winjo chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 2 mano mar higa. Taparo ni doho ne beni cholo buche makamagi maka ponono ni ng'ato yudi gi ketho nikech en bura machiero kata mana mirima ne anyuola. Gigi dwa kotimre piyo matin mondo kata familia ka wigi osewil gi gino to dhi kabisa kata ka mondo doho wacho ni jogo nonge koth lakini otime piyo mondo familia obed gi kwe nosetimore lakini ka osetimore bang' higni 5 kendo chake do kendo ka doho wacho ni kes ni koro ka chako ka koro familia mi paro moro mane osekta chako rume pasi gi bang' higni machopo 5 ama 6 mbele. Kopogre gi manya koro Mgajuang ite mar 2 kapod wantiere ineno kanyo koro jopur ijiwo mar mondo mi ochiw jamni magi mar mondo mi ochanji wagini chenjo makamanya koro Mgajuang en wach mabendo osebedi kidhiro kod piny owacho ma pacho kaindi jalup jatend piny mano Kithure Kindiki koro kwayo oganda ma pacho ka mar mondo mi ochiw jamni magi e kinde ma piny Kenya koro osako chenro mano mar chanjo jamni iwacho ni bro bedi ke chanjo jamni madirom milion 70 aneno kanyo milion 22 biro bedo kettle mago dhok ka milion 50 biro bedo diek kanyakla kod rombi e kor gwenge mopogore. Aparo chenro mar vaccination nochakre nyoro bang' koko mang'eny maka jo Kenya go wanasiasa wacho ni program ni ok ber serikal to wacho ni ma en gima dhi konyo jamni ma wapidho wan wawegi e Kenya ka to serikal ogolo pesa ne mang'eny mondo kel vaccine mondo okony dhok kama jamni ma gitemo miyo vaccine ni koro chenro ni oyangre Kenya mangima ne nitie jalup ker nodhi kuonde moko to jatelo mar migawo mar agriculture bodhi kuonde moko matin koro chenro ni osechakre ayanga koro ken gi jamni moro in gi dhiang' in gi diel ama in gi rombo ni moro tidwar serikal ochuoni sindan ter machiegni edip machiegni kama serikal chiwo chanjo no mondo omini chanjo lakini ka okidwa giwacho no ok en lazima ok en nyaka iter gi thuon ama nyaka chuni gi tero dheri ama tero diel mari mondo ochuo sindan no koro inema yamwan to
adwa mondo gini ochwo sindan kose awe an adhi nyiewo yath awuon mondo achwoego. Par ni chenro ma kamanya korom ga juanga mano mar chako chanjo kata chanjo mar jamni nochaka yango duchi manyoro kendo jatend migao mano mochung' ne weche mag pur kod pith e pacho ka mano Mutai Kagwe bende noyango chenro ma kamano mano duchi manyoro ka na entiere gwenge mago mag Kisargei Segera Ward mane county mano ma Laikipia. Mapio pio sigana machielo mabende beni wadhi e ite paradek. Piny Kenya yuago tho mano mar jalonya jatim nonro kendo jandik sigana mamulo kido kod timbe jo Afrika mano ngire Bethwel Ogot mabende nong'elo rengo odiochieng' manyoro. Wach makamano omipek e ite mano mar adek. Ong'elo rengo kentiere kod higni 95. Aparo ni tek mondo ng'ato kik bed gi sigana ne ama pache wi Bethwel Ogot. An ang'e Bethwel Ogot ndalo mane asomo Moi University kop ne nitie ndalo moko mane otiyo ne jatelo mar university ama mbalariany ma Moi. To ne ng'at mane pache tek ng'eyo ibet kode kama tikiano paro nang'o. Diparo no ni bet kode kama owuoyo kodi to chal ka gima odwa penjo chal ka gima omi penj to owuoyo kodi ugo kode mbaka lakini ochal examiner osomo pachi to in kanye paro nang'o rieko ni ochopo kama chalo nadi. Koro paro ni en lal maduong' ni jo Kenya, en lal maduong' ni jo Siaya, jo game sana jok manie akademia kaka lecturer, jok ma pod somo e skunde, jok ma osesomo bugene mang'eny mosebedo kondiko. Aparo ni en lal maduong' lakini kata kamano ang'e ni osekonyo ji mang'eny. Koro nitie jok mabe jok madhi luwo kaka dhi luwo gik manotimogo, jok madhi ndiko buge, jok madhi temo bende gero gwenge kaluwore gi yore mag somo. Kata kamano en lal maduong' ni jo Kenya kuom tho mar Professor Bethwel Ogot. En lal maduong' nyakorom ga juanga chunye no chur kama ne ong'elo rengo duchi manyoro kane yudo thieth e osiptal moro e county mano ma Kisumu. Kata kamano ngire Ogot nyakorom ga juanga ibro bed ka iparo kod historia mathoth. Okong' mone ne mbalariany mopogore e pacho ka chal ka gima en bende nochwalo sombo mbalariany nikech kana somo kata na historia mare ne ntiere opara manyime nyakorom ga juanga e chuogo mbalariany wacho ni chakruok mag mbalariany ma pacho ka mago moriwo Masinde Muliro mantiere county ma Kakamega, ntiere Narok University masano ng'ere gi nying mano mar Masai Mara, ntiere Karatina, Kabianga, University of Eldoret, Rongo, Odera Kango, Hekinda, mbalarianya mamoko. Kitemo ng'iyo mbalariany mikwanogo ng'enygi king'iyo Masinde Muliro, king'iyo Maseno, king'iyo Eldoret, the University of Eldoret, king'iyo ng'enygi nyaka Odera Kango ng'enygi gin branches mag Moi University kama ne Bethwel Ogot tiye. Koro ndalo manotiyo kanyo ema noyawo campuses mang'eny mag Moi University. Koro bang' ndalo matin to campuses go obed standalone university kaka Maseno guma moko go. Matin ne ng'at mane temo keyo yore mag somo e gwenge. Wacho ni ka Moi University nitie Eldoret lakini water Odera Kango yo Siaya, water Maseno yo Kisumu mondo kila kona ma Kenya bed gi mbalariany manyalo konyo nyithindo ama nyalo konyo jok ma dwa somo mondo obed gi ngima maber mbele kono. Agere rapar mar ringre mano mar Ogoti bro bed kipare piny Kenya mangima kaluwore kod buge mosendiko nikech buge to pod biro ga na bedo kata kamano chunye oywe kod kwe nonyuole e higa mar 1929 ne en wuod Gem mano Siaya e kan wuod Gem e county ma Siaya kendo notho kentiere kod higni 95 mos ne familia anyuola kaachiel kod osiepe. Kopogore gi mano kwadhi mapiyo ite mar auchiel nano kanyo ka nitiere moko kuom jong'ad bura ma pacho ka mabedo osebedo ka seyo kaka ogai mar doho osebed ka itimo. Inyalo paro ogai mar doho no ma arita mage ochako duokne. Inyalo paro gindero ma bende Kipchumba Murkomen jatend migao mochung' ne weche mag arita e pacho ka noten ne gitimo mana lokruok moro ne gitero jomoko training matin for promotion lakini kata kamano to Chief Justice wegi ginyoro koro winjo riwruok mar judges luongo no the Kenya Magistrate and Judges Association wacho ni kaluwore gi golo jok mane rito na jok mang'iyo rita kwe mar Chief Justice
then gi petitions masani nitie mbele Judicial Service Commission. Nitie sani petitions ariyo oter gi jo Kenya, oter gi lawyers madwa golo tema mondo ogola ne Chief Justice gi judges mag Supreme Court te. Giwacho ni judges go ose block lawyers moko kuom dhi mbele gi ama dhi keto cases mbele gi nikop weche ma giwacho ni gin personal ama binafsi, weche ma chala gima gin gi to moro gi lawyers moko. Koro lawyers giwacho ni jogi nyaka golo tich kop gikawo personal affairs ama gik ma gin go chunygi ma gin go makoro okagidwa no wan kaka lawyers mondo kikwadhi mbele gi. Koro jogi wacho ni jogi they are not fit ama okagiromo bedo e office masani gintie kaka judges of the Supreme Court. Mabende giwacho ni koro okang' ma kamano keto kram na jong'ad bura ma pacho kaendi e andaki kata mnekin thuolo matek. Kopogore manya koro mgajwan kwadhi mapiyo wach machielo mabende oganda osebedo ka lose Julius Eite mano maraboro ndicho mago oganda ma pacho kaendi. Ntiere jogo kuma bende nondhi e gwenge mag Mlolongo hidu mar 12 mano mar higa mokalo. Manyaka sani ariyo kuom gi oseyangore ni osetho. Kendo noyudi gi kar kano ringre nyakoro mgajwan mano ma iwacho ni Nairobi Funeral Home mantiere e county mano Nairobi. En wach moro malit nyakoro mgajwan. Ji ong'e kaka City Mortuary kata kamano City Mortuary nolok nyinge tini luonge ni Nairobi Funeral Home. En wach moro malit ka koro ringre rawere ariyo kuom ang'wen mabende noteki dwe mar 12. Koro ariyo kuom gi oseyudi kotho, ariyo pod ndachgi koko yud kata nene kanye. Odiochieng' manyoro neno gima natimore achiel kuom owetegi ne loso kae. Aparo ni an gima lit. Kop jogi nolal ama chalo gima ne gilal dwe mokalo, dwe mar 1 to ne ji paro ni labda kaka nitie jok moko mabe nolal lakini bang'e to ne oyudgi ka gingima. Koro labda jo Kenya ne paro ama familia gi ne paro ni jok manolal Disemba labda gibe nyalo wegi mondo giduog ka gingima. Lakini kata kamano odiochieng' manyoro to ariyo kuom ang'wen mano olalgo dendgi noyud City Mortuary kaka ne luongo City Mortuary. Iluongo ni Justus Mutumwa gi Martin Mwau to jogi te nolal ka gin Mlolongo. Koro ji kong'iyo to polise manomako gi ba olal kodgi kose ne gina jonjori moko manomako gi ba olal kodgi. Nyoro ne waneno jatelo mar DCI Mohammed kaachiel gi Inspector General ma police iluongo ni Kanja ne gine doho. Ne giwacho ni gin gikia kama jogo ntie. In fact gitemo timo nonro kaka police mondo gine to jogi ni kanye. Ne giwacho ni gin gionge gi jogi custody ama gin ok kano jogo ka jomoko labda joka nyalo bet ni paro ni polise manyalo bet ka mako ama lal gi ji e yore moko nkare. Koro kata ka ben polise man kod moko kodgi en gima lit kabisa ka watni ama nyathini ama ng'at ming'eyo nyalo lal kamano then kiny tiyudo kotho yude ka en mochari yudo ka kendo onge ngimane kaka ne entie. Aparo ka ber ka sirkal otemo timo nonro motemo keto yore mag arita kwe yo maber mondo ji kik lal e yo moro ma moko ne kare kama then bang'e tiyudo ka ng'ato osetho ng'ato oselalo ngimane. En gima ok ber. Aparo ni en tich ma DCI ama jok ma tiyo ka police ama jok ma tiyo yore mag arita kwe dwa ka otemo tighten ama otemo keto bidii. En malita ahinya nikech paro ni ji noteki to kaka familia nyuola untiere kod geno ni biro bedo kiyude ke ongima tiyude mana ka entiere mochari kanyo noyude kanye to tere na dingi nitiere penjo mane bed ni iduoko kata bed ni Amin mano Mohamed Amin kanyakla kod Douglas kanya no chope do odiochieng' manyoro nitiere penjo mathoth mabeda nyuola penjore in koro nyisa ka koro ariyo noseyude ariyo rowere mabeda noteke gweng mag Mlolongo koro ng'eni nyaka nyuola penjo ne gin bende githo kata kosegen pun kosogen kanye nano ka familia kata na mar Brian Odhiambo nyalo paro jalupo mabende en bende pod timo nonro ni en kanye okan gima kata kosetho mondo wadhi wakete waike kama mondo wang'e ng'ano tho to waseike kama molo lal kuom dwe achiel dwe ariyo to kia nen kanye ok uwinj wachne serikal be okonyu ok ng'isun to watim kama. Aparo ne en dak moro malit kabisa ng'ato odak lakini en gi lit malich e chunye.
Ok en gima ber kabisa, ok en gima yot ngima dhano. En wach moro malit kaka bende koro nwanno ka Douglas Kanja koda Mohamed Amin koro nochopo e doho kendo ne gituo dhogi ni gikia kama ji ariyo mamoko koro nitiere. Penjo en ni koro wanyalo dhi ne ng'a, inyalo kora mana penj ng'a ka jotelo kwach kich, jatendo kwach kich gi jatendo bila. Emano bende ng'eyo wachni to wacho ni gikia. Ng'eyo kata mana ni nonro ma kama itimo ng'eyo manade. To sechopo kama to gocho ni gikia. Ne koro ka gidhi mbele gi nonro ama investigations. Mikian room karang'o, ikian jogi noyud ama okan yudgi, ikia ok tek ng'eyo, lakini en gima lit ni familia. En wach moro malit ahinya. Ite mar apar Nyakwar Mgajwang' wang'e ni nitiere dhaw kata lweny ma bende osebedo ka dhi nyime e piny mano mar Kongo. To lweny ka dhi e piny mar Kongo Nyakwar Mgajwang', wang'e ni piny Kenya osebedo e opara manyime mano mar neno kaka inyalo nya kwe e piny mano mar Kongo. Kotelnegi kod jatend piny Kenya mano William Ruto ma bende en jakom mago mag pinje mag East Africa kata mana Afrika ma ugwe. Kata kamano wacho ni lweny mar piny Kongo nyalo keto piny Kenya andaki matin nikech wang'e ni migosi Raila Amolo Odinga vai kata mana entiere gi dwaro ma bende odhi godo nyime mar timo campaign mar laro koma mano mar jakom mano mar AUC. Wach ma kama nyalo kelo iwacho ni complicate Raila as AUC bende. Aparo samoro ko nyalo mana lero ne ang'o matimore. Inyalo paro Nyakwar Mgajwang' achieng' tich adek mano mar jumani. Jatend piny mano William Ruto wacho ni nego sime mago ne jatelo mag pinje mago mopogore. Jatend piny Kongo mago mano Felix Tshisekedi nokochopo. Ne okochopo romo makamano nitiere romo makamano nikech nitime e yor mbui. To Tshisekedi nowacho ni en obiro donjo e romo ma bende timo kod pinje mago mag Afrika ma milambo. Ting'en Kongo nosedonjo e East Africa. E East Africa. Matiende ni chal ka gima nitie ywaruok moro. Nitie chal ka gima goch madhi mbele Kongo ni ama ywaruok mantie Kongo. Nitie pinje magore wi wachno. Nitie pinje moko yiere ma chal ka gima Kongo wacho ni jogi matemo kelo lweny ama jogi matemo medo lweny mondo dhi mbele e Kongo. Emomiyo aparo ni Tshisekedi ama president ma Kongo ne oko yuoro ama ne oko odonje meeting ama mkutano mane ker Ruto luongo chieng' tich adek. Nitie wach ewi Kongo gi Rwanda sana. Chal ka gima nitie jolweny moko ma Kongo ma support kikundi moro madhi mbele gi goche ei Kongo. To president ma Kongo okorwako wachno. Chal ka gima wacho ni piny ma support jok matemo kelo weche mag goche piny ka bedo supported gi piny moro to koyiego wachno. Koro gineno ni samoro piny Kenya bende wasiro lweny. Gir kabila no aparo. Lakini ng'eyo ni Raila dwa kura mar AUC chairperson. To kura ng'en ok nyalo wacho no ok adwa konye madwaro nyaka imany kura kila mahali. Yes. Koro kapo ni President Ruto ma en chairman mar East Africa community kapo no nyalo nenre ka gima odoko machiel then jok manoko kanyalo neno kara jogi ok dwarwa. Matiene en balancing act ma nyako kel jog kama achiel kapo no dwaro kura mar jogi mondo jogo gon Raila kura. To pari bende ting mar jatend piny Kenya mano mar sero ombulu e Raila. Tingene Julius maketo kram na Raila e andaki mana kaka ondik ka gi jandiko Justus Ochieng. Nikech kongi kram na pinje mantiere milambo mano mar pinje mag Afrika. Gin pinje madirom 16. Ging'eny. Pinje madirom 16. Tingeni mano ogai Raila dwaro kuche kata mana ombulu kuwuok kata mana pinje makamagi. To nineno ka Tshisekedi en koro nosewuok East Africa kodwa kata mana romo gi pinje mag East Africa romo mabende nota kod jatend pinywa ma William Ruto. Kendo osingo ni odhi tayo romo kata mana odhi bedo e romo mabende itayo kod pinje mantiere milambo mano mar piny Kenya. Nene gbeni romo makama timore e gwenge mag Harare mane piny Zimbabwe odiochieng' manyoro. Aparo ne en tich matek kama en tough balancing act ni ker Ruto mondo kel pinje gi kama achiel, kel Kongo, kel Rwanda, pinje moko mabende chal ka gima nigi lwedo goch madhi kono mondo kel kama achiel kapo ni Raila dwa kura go teko ka en siasa ka en election ok inyalo we kama oko nyaka kel jogo to kaka iwacho no
pinje 16 gin pinje mang'eny. Raila dwa kura mok tin 30 mondo kal yiero madhi timre tarik 15 dwe manyien. Matiende ni Ruto nyaka tem matek. Sani neno ka ne odhi piny ma Egypt temo manyo Raila kura, anyono dwa dhi pinje moko kapok ochopo tarik 15. Koro dwa ka odhi nyaka Kongo ama odhi pinje machal ka gima okwiny maber yo mar Kongo ni mondo owuo kodgi mondo kel kila ng'ato kamachiel kapo ni wadwa keto kura mar Raila e box ama e basket achiel. Wanu warito ne kaka okang' makama biro bedo kadhi, iwacho ni crisis kata mana lweny mabedo osebedo kadhi nyime piny Kongo. Koro it's an acid test. Mano ne lemo mabende Raila koro dwaro. Kata mano yiero mano mar jakom mar EAC Nyakwar Ngajwang' ibiro bedo kibago chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 2. Bang'e odiochieng' ma kawuono chieng' tarik 31 chakre odiochieng' makiny wadonjo e dwe manyien. Mapiyo piyo Julius kapok waloro nonro mar gazet. Dibed ni Mungiki duogo mag e gwenge mag Masawa mano mar piny Kenya. Iwacho ka joni fear of Mungiki resurgence. Ji ariyo Nyakwar Ngajwang' nonegi mago e gwenge mag Masawa. E gweng' moro mong'ere kaka iwacho ni South Ngariama Ranching Scheme mantiere kar chung'od bura mano Mwea mano chieng' tich adek mar jumane. Asewinjo ka jotelo mang'eny sana mok mantie side ama mantie koka deputy president machon miluongo ni Rigathi Gachagua. Kata Rigathi Gachagua wegi wacho ni chal ka gima Mungiki duogo. Kendo gitemo wacho ni serikal chal ka gima ema temo kelo Mungiki e Mount Kenya, lakini tek ng'eyo ka giwacho adier ama ok giwacho adier. Lakini ka wachre nitie ji ariyo manone kane jogwenge paro ni labda jogi gin members ama gin jokanyo mag Mungiki. Kapo nitie gir makabela ni to ji osechak ne kama then ka en tich serikal, en tich mar arita kwe mondo gik makabela kik timre kama ji odakie, ni nego ji, nitie joma dak lakini gionge kwe, nikop giparo ni jomoko nyalo dhi nego gigotieno, jomoko nyalo dhi kwalo gigotieno. En mana yore mag arita kwe madwa ka serikal oketo tiende piny yo motegno mondo ne anen to ka nitie Mungiki adier to wang'e gik mane Mungiki timo ndalo mane gintie, ndalo mane gichakre ka then serikal nigi tich kamar mondo make sure ni nitie kwe sana yange mag Mount Kenya. Bende kotende kod weche matimre gwenge mag Masanya Nyakwar Ngajwang' adaro mar mondo muone Machinglo makama. Machinglo mantiere ite mana mar 14. Nitiere katun moro ka Nyakwar Ngajwang' wacho ni pach jandiko gi pach jasomo opogore. Julius ka jandiko ineno Machinglo no machal nade. Wacho ni yes man deputy president. Moro chabe wicho mute kone former yes man deputy president. Wagi gimose bedo katimore na duokruok makone kod kocha mose bedo kaneno. Tineno ka wambende wantiere kanyo gi rameny. Ineno kamera tipo moro ni ka. Aparo ni maen cartoon ma otemo explain gik mang'eny e picha achiel. Otemo kelo ngero e yo mar picha, kaluwore gi yo mar picha. Kopchala gi mantie ng'at moko machal mane jalup ker machon, chon nowacho yes president, chon noyie kila kitu ma serikal wacho, lakini chal ka gima sani oselokre. Sani koro temo wacho ni gik mane ker timo ama gik ma sani ker timo ni jo Kenya ogin gik mabeyo, to chon kane ni ofis kanyo to notimo gik makamano. Matiende ne chal ka gima otemo kelo mtego mondo nitie mtego kama neno chal mtego mag temo mako deputy president masani nitie. Ano mtego moko piny ka, taneno firimbi moro kanyo, to aneno wacho nang'o, en kingi, kose nang'o, nikech wang'e ni katun makama, nyalo bedo ni en tipo mane mogoro. Kata mane wacho ni pach jandiko, opogore gi pach jasomo Nyakwar Ngajwang', nikech aneno chenro makama, inyalo mana somonwa paro, inene yo machal nade. Julius osebeko, nikech aneno ka en dakika 8 tok saa 1 mar okinyi. Koni nyiew Daily Nation Nyakwar Ngajwang', nitiere ite mogik, isom weche motenore kod siasa e pacho ka. Wacho ni shame of 283 bills stuck in house committees. Iwacho ni paro madirom 283 pok owuok e committees. Bathe kanyo bende wacho ni why parliament shut down nominated MPs request for offices. Osedonjo ni jod bura mowal e pacho ka, mago jod bura kanyakla kod senators mowal 32 dwaro mar mondo mi gibed kod apisi e constituency levels mane kar chung'od bura mopogore. Manyiso ni kapo nono ni ginyalo bedo kod apise makamage, staff bende nyaka gibedgo. Nikech wacho ni at least 6 staff members for each. Kigo gi 37 ni kwana mathoth ahinya. Koro en wach mabende parliament
kata mnaud bura badung mapachoka ne Odagi. okicho oko. Standard ibiro mana nino tor wach mabendo mipek kata kamano gini weche mabende ne waselose. Julius kotieko nyalo mana wacho wach ni mugika ngeni ni bedi njafwambo weche mabende samoro nyalo bedo ni luodo chimo kama. Aparo no kawuono ntie swearing in, ntie panel monego bed ni chako ng'iyo commissioners mag IEBC. Ntie abiriyo mano kawo muma ama wanochamo muma chieng' wuok tich. Ntie ariyo madhi chamo muma kawuono. Matin gidhi bet ji 9. Then bang'e jogo dhi golo gidhi wuoyo gi jo Kenya e yore kaka gipango timo yore mag manyo commissioners mag IEBC mondo IEBC ochak function. Koping'e sani king'eyo ntie karibu constituencies 3 maonge wajumbe kop IEBC onge chairman. Ntie wards moko aparo machopo 15 mapok otim yiero kaluwore gi either tho ama jok manen kanyo sani onge office. Koro aparo ne kila ng'ato dhi ng'iyo gima dhi temo ng'iyane ama gwang'e chenro sana panel ma oseketi office no. Nto gidhi chako tich nadi, gidhi kelo jok manadi mondo bede commission mar IEBC. Kop king'iyo IEBC osebedo gi historia mare. King'iyo kaka Chebukati nan gi challenges manokalo, king'iyo ntie moko mose resign mbele kanyo kapok Chebukati okawo tich. Koro dwaka kelo jok man gi integrity, jok ma kila jakenyo yiego ng'ani kara nyalo timo maber. Aparo ni kanye masani ntie wach mang'eny, and then wanyalo luwo wach madhi mbele Kongo. Kaka wacha kano wach ma Kongo chalo kaka manyalo kelo weche mang'eny Raila ka kodhi election mar AUC. Wadhi ng'iyo gima dhi mbele Kongo, then gima ker nyalo wacho sana e yore mag Kongo. Aparo ne wadhi chako kanyo odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Julius kuom mondo nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Ne korom ga jongi kanyo makelo e giko mano mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Par ni kawuono ke chieng' tich abich. Bende nyithindo bende ber kwanyo ne gi gazet ka giwuok e skul gi bi gisomo nikech Daily Nation thoro wach ma iye ntiere The Voice kanyo. Ito boke mano ma iye. Standard ang'eni jabedo kod pulse mag weche motenore kod dusruok. Nyithindo bende nyaka ng'i weche motenore kod dusruok. Anyalo paro kana tin wang'iyo mana pulse chieng' tich abich. Na nitiere wende moko ma bende niketo kanyo watito to wamuone buka kani nyithindo matinde tatime nang'o. Kamano nyakoro ngajonga ka yo matin abiro kod twak e chenro mano mar piny. Wapora na wach kaka piny Kenya ringo e chal mar piny Kenya. Moko kuom weche ma bende nwano ne gazet okinyi ma kawuono wadhi bedo kwa nono gi wakili mano Dr. Maxwell Miyawa ma bende sidonjo e studio. Kik ni gogor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na Place Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ginmine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze.
Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Chakre kit ngima joluo machon Amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka ngima masani. Kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye ku okinyowa. Lokay. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Lakini odhi nam. Ondone kama ngato knie ngato nikech nambi ngima na ji. Ng'erieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitikrit. Mama fundi mwera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa na awini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ok ginyal wei ma ok inyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachana. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polisi. Yes, ayuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1:55 otieno. Manera Mogi TV. Machigni nyakoro manga juange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix mokwe. Ekaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro manga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora magajong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG, Papa, Vic, yani ukipenda mzee kijana. Koronga jonka moro mintiere machiegni okang' machielo ma entwa ke chenro mar upinye kawuono en giko juma. Omiyo kiny makawuono harwaki e thor wach mar mondo mi wapor kaka piny Kenya ringo e chala mano mar piny Kenya. Chutho to weche motenre kod doho kanyakla kod weche motenre kod siasa. Okiny makawuono koronga juanga moko kuom weche mabende biro bedo kwa mulo gin weche mabende nomi pek e gazede okiny makawuono. Nanyisi kanyo The Standard mabende nasetieko nonro mar gazet. Weche motenre kod ndhicho kanyakla kod oganda mabende inegwe pachoka kanyakla kod weche motenre kod jod bura mabende nitiere romo mabende gitime gwenge mago mag Naivasha e county mano ma Nakuru. Kwa manya korom gajua ukiny makawuono yudo thuolo mar bedo kod Dr. Maxwell Miyawa wakili e pachoka. Daktari Rocky machiegni nyalo mana muso nagi ukiny makawuono. Nyalo tiyo gi kamera. Amoso jopiny no yaore uru.
kendo agonu wero kamano kuom winjo Radio Ramogi. Mato TV mar Ramogi wakili. So TV Ramogi TV. Pin pod kini. Kwa nyaloro nwa ote ko kala lai mago te machoka redi ka uchiel nono. Mbui mago ganda bende wantiere achiel kachiel. Mano mbui mar Facebook, wantiere YouTube, kanyakla kod mbui mano mar X. Parni ote makamago bende nyaloro nwa lai mago te machoka redi ka uchiel nono. Wachaka nagi weche mago mag rawere ariyo nyakwara Mgajuanga. Mabende nagin rawere ariyo. Mabende no yudi e karkano ringre mano ma City. Mantiere bure Nairobi ka. Report makama nolosnwa kod nyawadwa Walter Nyambaga. Wawinjani na bange wadonja etwak. Report imetoka jana kwamba tukuje tuangalie mwili, lakini ushagu ishatoka. Fingerprints imechukuliwa. Karkano ringre ma City muchari bwa maduong' ma Nairobi. Familia mar Martin Mwau kod nyawadgi Justus Mutuma ni kod lela wang' mojore kendo mopoto mana gi kuyo lilo. Ka gibiro mondo giyangre ringre mar Mwau kod Mutuma moketo menyo margi koro chope giko to mana gi lit malita. Mwili ilipatikana tarehe 18 Disemba. So fingerprints imechukuliwa December. They said they want to take the test for 1 month. So fingerprints imetoka jana. Wakasema hii mwili kwa hapa City Mortuary ni Justus. Werego ne oteki kendo lalgo tarik 10 madwe mar 12 higa mokalo. Kane gine wi apiko e boma mamolo longo machiegni kod Kitengela. Ka penjo mathoth. To en ni nondo ma ondike karkano ringre nyiso ni Mwau ne okwany ka onegi ka Mutuma to ne oyud kotho e pi. Nondo bende lero ni Muswimi ne okwany ringre tarik 18 kar dak mar Wai. Ka Mwau to ne okwany tarik 19 kar dak ma Molem. Ma kata odoko ni ne gilal odiochieng' achiel. Na wote walikuwa pamoja wote watatu. But now police gave misleading information that they were on their way to Kitui. But the body was found in the river around Ruai a day after disappearance. So the police did not give the correct information in court. Mageti mureka ogai maro bila Douglas Kanja kod jatendo famb Kichamin Mohammed. In the name of the Almighty God. Ne ochope do ma Milimani kendo kone do ni ok giyango kama ji adekgo nitiere. Just one last clarification, Bonaiji, because it is important. I'd like you to confirm whether or not the subjects of the habeas corpus are in police custody. Your Honor, we have none of the subject. I want to confirm before this court that we have none of them. Nyim jang'ad buche Chacha Mwita, jatendo famb Kichamin Mohammed kod Kanja oko ni gisebedo ka gitimo nonro e wi lal mar rowerego, kata kamano nonro no pok orumo. My Lord, I wish to confirm that the investigations are still ongoing. And at an appropriate time, the files will be forwarded to the ODPP, complete with our findings and recommendations. E penjo mathoth manie chuny familia go en kaka ringre mar familia gi oyudore City Mortuary bang' lal dwe achiel mar menyo. No, we want to be struck You want to go away? Yes, my lord. Riwruok mar okinde LSK ogolo dwondgi ka dwaro ni mondo tim nonro. Ka bende duol mamenyo kako bila tiyo IPOA bende osingo ni ratiro nyaka yudre. And the one who reported the case and the one who recorded the statement at the River DCI headquarters. Ringre ariyogo emoseyudre kama moko to pok oyudi kamoting'o Kalabi Mwema to kod Steven Mbisi. The fact that the Inspector General of Police and also the Director of the DCI can come to court and tell the court they have no idea, yet this was being done and fingerprints were taken, identified yesterday, it either means that they are not talking to each other or they do not have control of their different agencies within the National Police Service, or they're lying to the people of Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Nyakorom Gajwang penjo mabende pod imedo penji. Ere kaka ringre mago mag ji ariyo gi noyudore City Mortuary? Mano ringre mano mar Justus Mutumwa kanyakla kod mano mar Martin Nzyuku Mwau. Ere kaka ringre margi noyudore City Mortuary? Inyalo paro mana kaka report mabende Nyambaga omiwa kanyo. Ne gin ji ang'wen mabende ne oteki. Mano Justus Mutumwa, Martin Mwau, Kalani Mwema kanyakla kod Steve Kavingo. Ere kaka ringre Mwema mano Mwau gi Justus noyudore City Mortuary to ringre moko gi mano mar Kalani gi Steve poko yangore ni gin kata kanye banka no tek gi mane dwe mar 12 mar higa mokalo chieng' tarik 16. Jumbe osekadho iwacho ni 6 chakre ne tek gi. Wakili kanyo ema nyaka wachak go nikech en seyo mabende jopiny pod medo seyo godo bila e pacho ka. To kata kamano naneno kanyo ka Douglas Kanja ugai mar obila kanyakla kod director mar Okwach Kich mano Mohamed Amina nochopo e nyim doho ma Milimani odiochieng' manyoro. Gima ogai maduong' mar polis owacho kod jalo minyalo wach ni jalupne mar DCI en ni giwacho ni kata gimbe giwuon ok ging'eyo ni jogi mawachore ni otekigi kata jogi moselal nonogi kata jogi mangima gibi oselal to gi jomoko mabe kuma gintie ging'eyo. Giwacho ni ok ging'eyo kuma gintie ket gilero de court ka ok giriambo nikech nchini ka nche gisetamore dhi koro seche manya gidhi to giwacho ni kata wambe owuon ok wang'eyo ka ging'iyo oboke duto mar sirikal kata mar polis gido ni jogo onge to kwa chake tiende owuon nikech jogi oselal chakre tarik 16 tarik 17 dwe mar 12 higa mokalo. Kwa chake tiende ido ni Law Society of Kenya ne oringo modhi e court moketo oboke moro miluongo ni habeas corpus. Habeas corpus wacho ni manyi gokele uru jogi e mbele doho kata githo kata gingima. To kum jumbe mang'eny makoro ywaruok osebedo eni ido kanjo chakore ni polisi ncho tamore dhi jatend ogai maduong' mar polisi tamore dhi nyaka jalupne Amin benjo tamore dhi. Koro ne ok wang'eyo ni to ne gitamore dhi nang'o nikech sandi koro gidhi to giwacho ni jogi onge lwetwa. Gima miyo ne ok gidhi kane wacho chakore ok wang'eyo. Aneno kipacha wuon en ni weche mag lal nono gi dhano to kendo ngima jogo mawito ngimagi osetimore mang'eny Kenya ka. To kata king'iyo pinje mamoko machalo kaka Nigeria, iyudo ni Nigeria be samoro ji lal jomoko imako tikwayo anyuola ne pesa to gigolo pesa. Ka ok watang' to nyalo mana chimo kanyo nikech ka koro be polis wacho ni wambe wakia to ngima dhano to wito ngimagi jogo imako jomoko be isando kuom ndalo mang'eny. Aneno ni Kenya wadhi kama mane penjo mwanyalo mane rieko maduong' matut mwanyalo neno sani kendo adwa ni mane gima polis ochak dilgo en wach marach ahinya ka ogai maduong' mar polis nyalo wuok oko ka wacho ni ng'atno molal kata jogo mosenegi ok ging'eyo to ni ng'ato penjore ni seche mane jalno mosewito ngimane oter ringre City Mortuary ng'ama notere ten ng'ama nade seche mane okwanye Ruai kata okwanye e aora ng'ama nokwanye ten ng'ama nade. Ok onego giwach ni ok wang'eyo, onego wach ni wasetimo nonro matut wachako kama to kae kama wachopo. Mane bende ginyiso ga oganda ni nonro gisechako kata owuoyo nikech wacho dok ging'eyo bende we kata mana nyuola mano mar rawera ariyo mano Kalani gi Steve Kanye nikech ariyo kende kore moseyudi to yudgi ka githo to mapoko yudi makata ndachgi bende ok kata ni kama nade. Mano miyo anyuola familia bedo gi lit matut e chuny ngimagi nikech ka ok inyisa ni nyathina nodho nade to in jopiny osekawo moonge lwedo momiyi tich maduong' mar rito ngima mar jopiny tiwacho ni kuma jogo dhi ok ane ka ogai mar polis timo tije kanyo momiyo koro Director of Public Prosecution jalno matayo weche mag donjo ne ji moketho chik onego bed ni koro wuok oko to chiwo barua makende kanyiso polis o direct police nikech DPP nigi teko mar directing police mondo otim nonro matut makende mar manyo jogi mar ng'eyo ni to jogi otho e yo machalo nade. Aneno ni kamano e kako onego bed notimo.
nikech kaka gik ma kamagi biro bedo kadhi nyime ma kata jo Kenya ok bi bedo kata mana gi iwacho ni hopes geno kuom systems ma kamagi nikech obile mane beni timo nonro ma kamagi mano mar yango kendo duogo chia ne oganda ma pacho kata ka koro gichopo kwanza kata mana Douglas Kanja e okang' mokwongo koro nochopo e doho nikech kindi thuolo mosekalo osebedi kidware mar mondo mi ochop doho duok penjo ma kamagi ok osebedo kodonjo jumani noneno ka okinde mage ema bende nochopo e doho mar yango lala magi giga kosebedo diche manyoro to nochune en owuon mano mar chopo to koro ka gichopo ma oganda dwaro kata mana ni geno kata mana winjo ni gibiro bedo ka giwacho ne en ang'o mosebedo katimore gimbende giwacho ni gikia Emomi awacho ni ogai ma polis to gi jalupne mar DCI oweyo jo Kenya lwet nono kendo giweyo jo Kenya ka nigi kiondko maduong' e chunygi ka jo Kenya parore ni koro kata an nyathina nyalo lala nono to ng'ama biro konya onge ng'ama biro geng'o kata jogo matimbe gi richo manyalo nego ng'ato kata manyalo kwalo ng'ato nikech kineno abduction ka chakore kata lal nono ma ji mangiso kata kube biro medore mane jogo madwa timo ajende ke Kenya koro nigi mijingo maduong' kabisa ka giwacho ni polis ok nyal kata mana yudowa mane momi adwa ni mondo kata mana okaro ng'ado bura mar Kenya parliament kata senate oluong ogai kod jotend polise mondo omi jo Kenya assurance makende ka giwacho kaka gidhi rito ngima mar jo Kenya mwandu mar jo Kenya nikech ka gik matindo tindo gitimore ng'ato nyalo wuok e od ng'ato e apiki to lal nono to ok gen dhano achiel to ken dhano ariyo gin jogo mang'eny miyo jo Kenya bedo gi luoro tadwaro ni gima otimore kuom jogo moseyud ringre gi DPP nigi power kata court nigi power doho matin miluongo magistrate court mar golo dhok makende mondo otim gimoro iluongo ni inquest mane gima onyalo timo mondo inquest ni onon matut ka polis ok nyal nono inquest ema nono ga matut to ng'ato notho nade onege nade to yude nade mane gima onyalo konyogo jo Kenya kata mana duonde kaka IPOA bende biro bedo kwa winjore na ni gin nonro mage ma bende gibiro bedo ka gitimo kata kamano wenge duto te koro biro bedo e apis Jamin wach maduong' mano apis DPP mar mondo mi koro wanana kaka cases ma kamagi biro bedo ka chomo kenen lit nyakoro mgajua ka familia ma kamagi koro eri koro iwacho ni familia iwacho ni mar Kalani Mwema gi Steve Kavingo gin to pod gidhi nyime gimanyo nyithigi makara gikia kata neno tho kata ngima kata nang'o wach moro malit bende kotenre gi weche mag teko nyakwaro Mgajuang wach mabedo osebedo katimore e county mano ma Nakuru odochi manyoro noneno ka jatendo kwach kich mano ma Nakuru East mong'ere kaka Samuel Ngeiwa en kachiel kod apisa maduong' mano ma Lake Nakuru National Park David Oyugi bende ne gichopo e nyim doho ma Nakuru kaluwore kod dwaro mar doho no mondo giduok penjo e wi lal mar jalupo Brian Odhiambo mato koro ne en jalupo nyakwaro Mgajuang ma nalupa to maki gi apisas seyo en ni nomake gi apisas mago mag KWS nyaka sani pok oyangore ni Brian Odhiambo ni en kanye anyuola mare bedo ka dang ni koni kod kocha mano mar manya sigana makamano tim gi nyawadwa mano Cynthia Onyango onyana ler mar sigana makama bang'e wakili ma bende wanona nena chal mar wach makama chal nade Ndalo 13 bang' lal mar Brian Odhiambo, min gi, jaode, joked ratich oganda, okinde kod jodak ma Nakuru ne ochopo e doho mar Nakuru mar winjo duoko ma apisa mar KWS kod nyawadgi mar okwach kich chiwo e wi lal mare. Achiel kuom geno margi ne en ni jotelogi ne di chopo e doho kod Brian kaka doho ne ochiko. To kata kamano, geno gi ne ogore e Luanda e kinde mane gineno jotelogi maonge wuodgi. Samuel Ngeiwa kaachiel kod nyawadgi David Oyugi ne obedo kod tich matek e lero malong'o kama Brian nitie, bedo ni ne ging'eye kapok ne gimake kod gima omiyo ne gimake. E duoko margi, ne giwacho ni ok ne ging'eye kinde ma giwacho ni ng'ama ne gimako ne opusore kendo oringo lal. The suspect who escaped was not yet processed, my lord. Yes, my lord, I confirm we did not know the person who escaped. Joked ne ratich oganda to kata kamano, okwaya apis mar ogai mar jomin buche mondo odonjre e wachno kendo konygi yudo Brian kama nitiere. Giwacho ni kaluwore kod ranyisi ma onenore doho, achija auchiel ma itudo kod lal mar Brian onego donjnegi kod ketho mar ndicho kod ageta mar nek. So we are appealing to the Office of the Director of Public Prosecutions to look at the evidence that has been presented before them by the DCI and to consider the recommendation to arrest the 6
and charge them with abduction with intention to murder. Ikinde mamin Brian to ne neno machunye ol kendo ni kod paro mathoth ewi lal mar wuode makayo ma osebedo ka konye yore mathoth. Jodak ma Nakuru e kar dak ma Manyani Bondeni ne okwa mondo bed kod horuok ikinde mabura no dhi nyime. Kwa upande wetu tunaona mbele ya ile evidence imetolewa leo, it is very obvious ya kwamba KWS kuna vitu ambaye wanaficha. Nitaendelea tu kuomba kwa unyenyekevu tuwe watulivu tena wiki nyingine mpaka siku ya Alhamisi. Jang'ad bura Julius Nangea wacho ni winjo neno duto mochiw kendo chiko tarik 6 dwe mar 2 kaka odiochieng' ma obiro chiwo e ng'eto mare. In a week, because of the importance of the matter, the next week the court is prepared to give a ruling or directions regarding that application, having had the first and second respondents. The next Thursday, so that I have exactly a week, will be the 6th of February. Let's make it at 11:30 a.m. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Koronga juang mano bende penjo mabende pod oganda pod medo penjo redi Brian ni kanye thuolo ndalo 13 chakre ne make nyaka sani to no make nikech ang'o nikech kano make kano lupo ketho mane mano ketho wacho ni ng'ato koketho wakili bende ni ka biro bedo kaleronwa ka ng'ato ketho kendo donne kod chik nego bed ni to ire doho aparo ni kide thuolo mar seche 24 nango men no kochope doho mano penjo mar 2 to ne o make nango to mar 3 penjo bende pod penjo achech mabende koro ka niwinjo kanyo ka Okwach Kiche County manon Nakuru e gwenge mag Nakuru East koro nacho ne nitiere achech mabende nagi mako to wuok Brian ni kanye mane penjo mabende pod medo penj wakili anda nyalo mana wache koluwore kod yo mar chik chik wacho ni ka ng'ato nigi ketho kata ka ng'ato donjne otere kobila station mar obila onego bed ni obila wuok to ndiko report ndiko obi report to ka en ng'ama ni oko tidhi timake to ka en jalno magimako e seche mane oketho chikno timake tikele police station tiyawo ne obi report to gichako investigation makaber ka en kosa matindo tindo to onego bed ni imiye bail kata bond to wuok to yalo ka en oko mak mana koketho kosa ka en gi kosa maduong' machalo kaka nek to ok miye bond kote mitere kote magolo mangizo ni kosa mora mora te duto ka ng'ato tere ka police to nego bed ni miye cash bail kata bond kata iweye nono to singo dhoge chieng' ma oduoge kot mane gima chik dwaro to kiduoge yudo ni ng'ato omaki modhi ka police kata odhi ka e bad police mora mora obed ka KWS obed jo Kenya Forest obed bad jogo marito chik mora mora to olal ngimane olal ndido kotho kanyo aneno ni jogo manomake emani kod makosa emomiyo awacho ni ogai maduong' kanyo maduong' mar donjo ne jogo moketho chik DPP Renson Ing'onga emoninde tije onego bed ni osechiwo lwedo makende kata oboke makende ne police mondo oyaw investigation nonro to seche ma nonro timore jogo mane omako rawerano emonego bed ni osedonjnegi moseketgi iye seche ma gitimo nonro nikech seche ma gin oko kamae to ok wang'eyo gima ginyalo timo ginyalo rucho ranyisi mantiere kata evidence mantiere ma inyalo donjnegigo ginyalo dhi magi interfere kata gi witnesses kata gi siemgi kata gi buog ngimagi kata gi buog chunygi ma jogo koro kata ng'ama nyalo wuok onge koro aneno ni kanyo to ng'ama oninde tije en jatelo maduong' miluongo ni DPP onego bed ni nikech sani ndalo koro ng'eny ndalo 13 ang'o motimo dak osewuok ne jo Kenya mong'ise ni nikech mane tije weche mag ketho chik miluongo ni criminal offenses nie buoye kendo en motayo jogo tij police en timo nonro makende to gichoro e file kagise timo investigation mangizo nego bene kawato to ka police oninde tije katiba wacho ni ka police oninde tije en gi teko maduong' makende makatibo miye mar chiwo asiema kata chiwo direction ni dhi itim nonro matut kaka ng'ato ne otho koro aneno ni kanyo to ng'ato okotimo tije e yo maler
ma seyo pod dhi ne Nyakwar Gajwang' apisi mano mar jamin wach maduong' e pacho ka. To kata kamano penjo mabende kata mana jopiny pod medo penjore. Ketho mar Brian en ang'o? Kata bed ni ne yude ka olupo mano e nama taro mar chik mago nama taro mar chik e kaunti mano ma Nakuru. Nang'o mani ne ok chope kata mane doho. Nang'o mani ne ok ochwale kata ni obila. Kopogore gi mano, nang'o mani nyaka sani ringre kata mana ka en wuon ndache pok oyude ndalo na 13. Anyuola mare ineno kanyo ka odak gi midhiero nikech okinyi odhiambo en manyo Brian ni kanyo. Anyuola penjo kata mana ni miwa uru godo kata ngima kata otho. Ma pod en ting' ne apis ODPP ma bende pod warito. Ponono ni gibro bedo ka gichuo nonro makare report ma bende oganda pod medo winjo. Chal ka gima Jumane wakili weche motenore kod doho na thoth nikech kata mana kopogre gi lal mar Brian odiochieng' manyoro Nyakwar Gajwang' bende nwaneno kama ne en governor e county mano ma Migori Okoth Obado kanyakla kod Caspar Obiero gi Michael Oyamo nochop e nyima doho kaluore kod seyo ma bende seyo gi godo kaluore kod nek mano mar nyadendi Sharon Otieno ma bende nonegi e higa mano mar 2018. Ang'eni ketho ma bende nodonjnegi godo na gin ketho mopogore opogore. Ketho mar ariyo no wito oko mano mayango ma bende nodonjnegi godo e wi nek mar nyathi Sharon. Yangre ni e kinde ma bende Sharon inego kane en gi ich nyathi manane e iye ne nitiere gi dweche 28 mano jumbe 28 28 weeks. Koro wacho ni nek mar nyathi Sharon mane donjnegi godo ne owito oko. Ang'eni en wach ma kelo confusion chochni gi koni kod kocha. Kaka man nitiere sigana mana Lydia Okeyo ne otimonwa bang'e wakili biro bedo ka fuononwa matut cases makama. En bura mosekao higni 6 nyaka ne chakre bura e winek mar japonre Embrain Marongo Sharon Otieno manoyud ringre ka ojwang' e bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay tarik 3 dwe mar 9 2018. Gavana machon ma kaunti ma Migori Zakaria Okoth Obado, Michael Oyamo kanyakla kod Caspar Obiero nodonjnegi ka itudogi gi nek mar Sharon Otieno kaka ketho mokwongo kod nek mar nyathine mane pok onyuol e kinde nek makamano kaka ketho mar ariyo. Bura no noyuayo joneno 42 maduto noyudo thuolo mandiko dhoggi. Kata kamano kuom joneno 42 go onge moro amora mane tudo gavana machon no gi nek mar Sharon Otieno. Mano omiyo gavana machon no oro kwayo mondo mi gole oko e bura no kaluwore ni en ne ok onego Sharon Otieno, kowacho ni kaluwore gi kit tudruok mane gin go ne oserito nyathino bang' fwenyo ni nyathino ne mare kendo ne oseketo ler mare ne familia mare. Bende ne oyango ni e kinde mane onegi Sharon ne en dala Raila Amolo Odinga yore mag siasa omiyo ok owinjo tude ngang' gi nek makamano. E kinde winjo bura no kawuono, doho mamalo yango ni gavana machon no Caspar Obiero kod Michael Oyamo ni kod bura e wi nek mar Sharon Otieno. Jang'ad bura Cecilia Githua e kinde bura no ne geno mondo mi ji adekgo ochiw duoko magi e wi nek makamano. Kata kamano kinde magi kamoting'o Kil Jack Oroga, Koke Kilokome kod Ogada Meso okwa mondo mi migi thuolo mar goyo mbaka gi achijego kaluwore ni kit duoko mane doho dwaro ne pok giiko. Doho kata kamano wito oko ketho mar ariyo mane odonjnegi go e wi nek mar nyathi Sharon mane nie ich kinde mane okawo ngimane kaluwore ni nyathino pok ne onyuol. Bura no ochor mbele nyaka tarik 25 dwe mar 2 higani bang' doho chiwo thuolo ne okinde achije adekgo kaluwore gi kwayo margi mar twak kendo winjore kodgi e wi kit duoko ma gibiro pedho e nyim doho. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakwar Gajwang' gini yore mabende no yanga kod doho odiochieng' manyoro en ni Okoth Obado mane en gavana e kaunti ma Migori kanyakla kod Caspar Obiero, Michael Oyamo gin kod bura e wi nek mano mar Sharon. Gini yore mabende no thich oko en mana case kata mana iwacho ni ketho mar ariyo mane odonjnegi godo e wi nek mar nyathi ma bende ne nitiere e Sharon. Koro case makama iwacho ni bura makama ibro bed ka ichako yal taneno ka mention kata mana winjo bura makama ibro bed kitimo chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 2. Wach mar Obado ni koro diwachang' wakili. Obado ni iwacho ni achije moko ariyo ma bende koro seyo gi nek mar Sharon. Anyalo mana lero negi tiende gima koto ong'ado. Koto ong'ado gimoro, doho ong'ado gimoro miluongo ni Obado to gi jogo modonjnegi kod keth mar nego Sharon nigi gimiluongo ni case to answer. Koro case to answer ka biro kama. Seche ma odonjne ng'ato, seche ma case oter donjo kata oter ketho ne e doho. Mangiso ni jogo
matayo donjo ne ng'ato jo DPP matayo case to seche ma gitayo case ginyiso kaka ng'ato noketho koro gichiwo evidence duto ranyisi duto manyiso ni ng'atni notimo gini to seche ko ng'at jogo mokethnegi ok giwuo joma nyalo wuoyo gin mana kindegi katemo dayo dho jogo machiwo evidence kaka witnesses kasto bang'e no doho dhi to bedo piny to ng'iyo wach ni gima jogi owacho jogo ma achudhi okele mbelewa kata jo DPP okele mbelewa bende nigi teko kata mijing'o moro manyalo miyo jogo modonjnegi ketho mondo obed gi duoko mondo obed gi response ni ka ng'iyo evidence machalo kama be moro koriw gi wadgi nyiso ni ng'ani notimo ketho ni adier mane case to answer koro doho dhi to bedo piny kosebedo piny to be ong'ado buche iluongo ni bura machuok ok en bura maduong' mayudo ng'ato gi ketho ka ok owacho ni oyudo obado gi ketho ka iwacho mana ni obado be koro gi jogo modonjnegi nyaka da dhog-gi mondo gimbe giwach adiera ni to jogo moswayo nu wach kata jogo muketho negi makoro kelo kese mbele ni to un to duwach ang'o mane gima kot oamua kot ok owacho ni gin gi ketho kot owacho mane gimbe nyaka winjie neno margi ni gito kuom donjo gi ketho ma jogi wacho ni adiera koro ni kanye aparo ni kanye lero yo makare nikech kana nene mbui odiochieng' manyoro be nano ka koro oganda seogi ginek mano mar Sharon gima bende doho nong'ado mana kaka wakili osewacho noyud gi mana gi ketho koro bura makama koro chako ayange mana ni wakili bende doho osebedi ka iseyo kaluwore kod dhi mamos gi buche makamage nikech higni koro dhi mana biro chakre higa mar 2018 sani wantiere higa mar 2025 kes makama pok ong'ade moyang ni ang'o manotimore. Mano gima jopiny nyaka ng'e kisungu mano wacho ni the wheels of justice grind so slowly manyiso ni ringo mag weche mag nonro mag doho dhiga mos kabisa to gima miyo weche mag doho dhiga mos kabisa iyudo ni ng'enyne be gin mana wakinde kawuono wakili tuo kiny iyudo ni jalno monego ochiwe kaka sana sana yo joma kar ka polis ogai okwach kich iyudo ni okwach kich obedo transfer otere kata Mombasa koro sejego onge kiluonge to pod embe pod okwayo kata mana fare makele court koro ok wanyalo wacho gin wakinde wagin nyaka jogo modonjo jok maka police from the prosecution ema keloga tayo case mamos machalo kama to be ng'enyne iyudo ni samoro kaka case mar nyodonjne obado to gi jogo gima yande tiyo ne iyudo ni case ne ni dwaro nonro matut case ne ni ochope rang'iny moro makoro teknolojia masani eming'iyo iwinjo ko joka ne wacho ni embe ne nitie kama ne onege Sharon to technology nodhi moyude ni nonge kanyo ne od dala Raila Amolo Odinga koro yudo ni technology ne biro dwaro ng'at moro manigi lony mopogore ma samoro nyaka sirikal nyaka omana oko koro gigi kawo ndalo emomiyo ok unyalo wacho ni en wakili ok unyalo wacho kata bani en okwach kich samoro nonro ema dwarore matut kaluwore to gima jopiny nyaka ng'e gimoro iluongo ni justice ratiro makende kata tik na higni 20 kata tik ma higni 100 to adiera makende to biro yudore biro yudore emomiyo jogo manigi lit mane olalo nyithindgi kaka sana sana kaka jonyuol mar Sharon gibedo abeda gi kwe adiera makende mohedhore biro ng'eyore te piny masani osebiro ma kata koyudi gi ketho ok ni jogo biro dhi mana jela oyienegi kata machulo gima ng'eyo kende ni ngima dhano to ok nyal chul lakini chunygi ibiro mi kwe kendo doho nyalo golo asiema makende mabiro miyo gibed gi kwe wang'ini wenge duto se koro nitiere doho nyakora Mgajwang' ka bende kes makama hibiro to kowach ni kes will be mentioned nyiso ni bura makamano koro ibiro bed kichako winje donge chieng' tarik 25 mar dwe mar ariyo koro mention katimore en ni gidhi bedo piny to gidhi winjore kaka bura ni idhi ta koro ibiro penjo bado ni to in midwa ni mondo imbe in gi jogo masingo korka kori in gi ji adi to gidhi wuoyo nade to gin gi evidence kata ranyisi manado gidhi golo ibiro dwaro sama koro chalo kaka ng'at maloso ode tayo ode kaka ot bura idhi winji mention tij mention kabiro tarik 25 en ni court dhi bedo piny
to winjore gi kinde mag sirikal to go kinde mag obade kaka gidhi tayo kesni to gi ndalo mag gidhi dwaro ndalo mag gidhi kawo kamano kanyo lero makare parne wach makamano bro bede doho mano chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 2 mano mar higane kwa mano thenge nikech aneno ka wadong' gi matin dakika 15 mar tieko twak makama mathoth osebedo katimore jumani to jumani nyaka Rum Gajwang' nwaneno jod bura katimo retreat na gintiere romo mage gwenge mago mag Naivasha e kaunti ma Nakuru kama weche mathoth osebedo ka mienjo nikech wang'eni jod bura nyaka Rum Gajwang' gisebedo recess gisebedo yueyo chakre dwe mar 12 mar higa mokalo nek bende gidok e od bura e dwe mar 2 mano dwe manyien ma bende obiro bedo ka chako odiochieng' makiny kane gintiere retreat e gwenge mag Naivasha naneno ka jod bura duto mawuok e kweth mapingo piny Kenya gi mago ma siero sirikal noyiere gi dwol achiel okumba mar thieth manyien mar SHA ok ti. Report makama nyaka Rum Gajwang' nolosnwa gi jafwambo marwa Chris Owino. E odiochieng' mar 2 mar jo od bura e gwenge mag Naivasha, jo od bura orido ne jagoro mongire migawo mar thieth Harry Kimtai ewi miyo moro ma jatuo mane omonjo romo ma jatend migawo mar thieth e apisi mare mag afya ewi wach midhiero ma okwako okumba mar SHA. What happened was our cabinet secretary was issuing a press statement. Yes. And then, all of a sudden, we saw some group, we didn't know who they were initially. Wait a minute. Agree. Okay, women. Jatend jod bura mathoth Kimani Ichung'wa oketo Kimtai e mbero maliet ka odwaro ng'eyo ng'ano mane ochwalo bura mar mako Grace Mulei. Wach makamano omako wang' spika mar od bura Moses Wetangula ma onyiso sirikal ni apise sirikal gin kuonde ma japiny moro amora nyalo chopo kendo chwalo ng'ur margi. From what I have picked from the video, there was no fracas, no one was injured, and the things to be in a public place, you cannot talk of trespass. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I will withdraw that. Wetangula kod jod bura onyiso Kimtai mondo owit oko bura mane sirikal odonjonego Grace Mulei kwayo ma Kimtai orwako kendo singo mar keto e tim bang' yango ni migawo mar thieth emane omako bura makamano. Honorable Speaker and honorable members, we've had you, and since the minister is a complainant, we are going to review the case, and if there's need for us, we are going to review the case. Grace Mulei ne ong'wan gi obila e kinde mane odhi yudo thieth e osuptal moro e kaunti ma Nairobi kendo ne otere nyaka e doho mane owe thuolo bang' mako rambun mar shillings 10,000. Chris Owino, Ramogi TV. Nyaka Rum Gajwang' mago jod bura e kaunti mano ma Nakuru gintiere retreat kata mana romo e gwenge mag Naivasha motelo ne dok margi e od bura maduong' mano dwe mabiro. Kaka mano retreat makamagi en mar ndalo adek na gisechako bedo retreat makama chakre chieng' tarik 27 gibiro bedo ka gitieko odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 31. Weche mopogore opogore osebedo ka dhi nyime e romo makama naneno weche motenore kod NGCDF ma bende jod bura dwaro mar mondo mi gi-retain gidong' godo. Kopogore gi mano naneno odiochieng' manyoro ginero ma bende notimore ma bende koro nochuno jagoro e bwo migawo mar thieth mano Harry Kimtai wacho ni koro Grace Mulei ma bende naneno ka imako gobila mar mondo mi buche koro owit oko. Wakili akeni kaka japiny kaka wakili wach makama to ndi wach nang'o ang'ena chied nade bende nitiere wisha mane gwini walosi. Seche moko jotelo mag migepe mag sirikal mopogore opogore koso ga ng'eyo koso ng'eyo nikech chik mar Kenya oyiene ng'ato ng'anyo kata kwedo jogo matiyo ne sirikal to kendo oyiene gi nyaka dhi e kanyono kata e od sirikal kata pisi moro amora mar sirikal. Koro emomiyo kineno kata ka Wetangula kata leader of majority Kimani Ichung'wa penjo to ng'atno mano manye ogolo wach mondo odhi omak jakwedo kata jang'anyono. Aneno ni kanyo sirikal ne otimo makosa
to kendo giduogo gitimo maber ni gidhi gigolo ne ketho manye gidonjo nego. Koro sani oseweye nono kendo bura ok bi dhi mbele. Mano aneno ni sirkal ni okoso matin nikech adiera makende en ni Chief Shah to nigi wechege kendo aneno ka wach ma Chief Shah pod chalo kaka gima sirkal pod kuome omoko e rot. Koro miyo kuwinjo jogo magoyo koko kata jogo manyiedhore gi duol mopogore opogore kaka go uwi gin gi ratiro makende kendo chiko yienegi nikech gin jopinye ma inyore kabisa weche mag Chief mag Shah. Kendo ibiro jotendwa kaka wabunge go tibiro yero ne Chief Shah go be ok gitigo. Gin gi kad makende mag thieth magin go mag be yido ni ng'eny gigo kiata ka gini tiyo. Koro miyo jopiny ema nyalo miyo gi duol makende, jopiny be ema nyalo wacho kama wuoche diyogie. Benano kramna ka jod bura bende koro no yiere gi dola achiel mano na ng'isi ni mag opposition gi mag government nikech kene somo Daily Nation mabende na mi nonro mar Nyakor Mgajwang moko kuom jod bura bende tipo mag bende no pedh kanyo mano kaluwore kod bura mar odiochieng' manyoro bang' ka jagoro mongirore migawo mar thieth Erick Mutahi nochopo romo mago mag jod bura gwenge mag Naivasha. Milo Odhiambo wacho ni the PS has the vision but implementation is a problem. Kete tim weche motenre kod okumba manyien mar Shani iwacho ni nigi achiedh nade. Wacho ni my suggestion is that if this shift fails after 6 months we go back to NHIF. Fanano nani kaluwore gi pache kaka jaod bura Milo Odhiambo. Ponano ni okumba manyien mar shift ni biro bedo karem chwalo kata na chopo dwa choga na mapacho kae. Oganda mapacho kae odoga okumba manotiyo godo mano mar NHIF. Peter Salasia tocho di Shah is just a scam that needs to be abolished. Nikichocho ni jotuo mantiere kod tuoche mag tama, nitiere tuoche mag kansa kinde mamoko, gisebedo ka gido midhiero ka gidhi e osiptende. Kopogore gi mano jod bura mopogore bende nitiere ka Kimani Chungwa bende wacho ni presentation mar Mr. Abdi shows that either those implementing shift lack the capacity or are not qualified. Koro nitiere bagni makoni kod kocha mabende osebedo ka dhi mbele gi okumbani wakili. Bagni yo mar Chief Shah en ni iluongo ni teething problem makati ng'ini nyathi ka chako wuoth samoro gore piny samoro lokore ataro samoro pod tiende yom koro aparo ni yom mantiere kuom Shah ni sana sana ndalo ni en ni gini pod en gima pod en kidoro makata jogo mochake no bokia kore to bokia tache. Koro wanyalo miyo gi mana the benefit of kik wase ahinya samoro obiro bedo gi ber moro mbele ka nikech koro mae gima pod chakore an awuono kalonye weche machalo kamagi to gima nyalo wacho en ni kineno wabunge nyaka jogo manie sirikal nyaka jatend kweth maduong' e bunge matayo weche mar sirikal Kimani Chungwa ka wuoyo kaka wuoyo no ng'isi ni thuolo donje ko. Kendo kaka idwa gol thuole koni nyaka sirikal koro non malong'o. To seche mapok gi nono kaka thuolo donje ko, jogo manigi kech, jogo manigi lit, jogo ma hinyore kabisa, jogo manigi tuo mok nyal kony gin jopiny. Emomiyo an anyalo wacho ni seche ma Chief Shah ni kapod opuonjore wuotho kata nyono piny pod en kidoro kaka en kidoro ni. Bende sirikal nyalo bedo gi aput moro mabathe ma inyalo tayo go wechegi mondo kik jopiny bed kod ywagruok kod muodo lak. Mano gima nyalo wacho gibed gi gimoro miluongo ni alternative nyabathe moro kata ora be jabaroga nyabathe moro matin manyalo konyo jopiny e seche ma pod giloso kaka gidi nyalo tayo nikech iyudo ni yore mag chudo yore mag kata kwayo osiptal okera ni to seche mibiro gi Shah card ni to gichako nang'o to gidhi yudo pesa gi nang'o. Ibiro ni jopiny mang'eny biro hinyore kabisa kendo sirikal biro bedo gi thagruok maduong' kuom yudo support mar jopiny nikech ka ichopo koro ngima mar dhano koro ok nyal yudo thieth kweth mar dhano e Kenya mangima. Koro ka chieng' gidok gidhi kwa gibiro kwayo kuro nang'o ng'ato biro penjo ka nyathina nyotho nikech thieth onge to jogo ido ni pod gine magigolo pesa kendo pesa ing'ade kiwango mamalo machon makata kigo kwandi adiere higa achiel kaka an awuon ido ni e higa achiel achulo pesa makatin tok tin ne lufu kata mana 200 to ka dhi e od thieth ido ni pesa ming'ada kata ka ing'ada kata ido kata ka otanda en pesa mathin moloyo ndi gik ma Shah ni ok nyal timo.
Koro mi adwa ni sirikal weche ma Millie Odhiambo wacho, Peter Salasia, Ivo Bara, Anthony Kibagendi, Faith Gitau, nyaka jatelo maduong' mar sirikal e bunge gingi malong'o. Permanent secretary miluongo ni technocrat, jogo matayo wechegi gidhi gibed piny malong'o to gingi nyaka weche mag corruption ma pesa jopiny nyalo lalgo, kata ma osiptende mopogore opogore nyalo koso yudo pesa kaka gisethiedho jopiny. Aparo ni wach no ero makare okumba mano mar Shifshani nego beni rieye mar mondo mi jopiny jotuo oyud konyruok makare, nikech okumba ma kama osedre nitiere kod ng'ikruok malit en ni nyanya jogo eko ma bende nitiere kod payslip omenda ming'ade wiye kwana tamalo 2.75 ing'adi omenda mathoth to kidhi kata ne od thieth kacha ng'ikruok pod nitiere. Bang' ng'anyo ma bende jatuo no iwacho ni Grace Mulei nong'anyo godo log tich mano mar Afya House. Bang' ka nong'anyo kana jatend migao mano baraza na nitiere kod romo gi jofuambo ne odhi momake wach ma bende osebed kiseyo. Kata kamano Harry Kimtai ma bende jagoro mongirore bu migao mar thieth to nowacho ni koro bura ma kamano ibiro bed ka iwito oko. Koro wan kaka jofuambo, wan kaka jopiny wang'wa nitiere kacha mar neno kaka okumba ma kama ibiro bed ka irieyo. Kopogore gi mano, nikech koro sari oseromo nek beni wawuok ka wakili to kwanyal tieko twak ma kama odiochieng' ma kawuono kok wamulo wach mar thuona mano mar Luo ma bende nong'ielo rengo. Mano jalony kendo jatim nonro kendo jandiko mang'ula Nyakwar Mgajwang' sigana ma bende mulo kido kod timbe jo Afrika mano ngire Bethwel Ogot ma bende nong'ielo rengo odiochieng' manyoro kane chiwo ni thieth e od thieth e kaunti ma Kisumu. To Profesa Ogot Nyakwar Mgajwang' ong'ere gi historia mano mar ndiko buge mopogore opogore, bende ong'ere gi historia e lony mare ka bende en bende manochuogo mbalariany mopogore opogore pachoka mano moriwo Masinde Muliro nitiere Narok University, masani ong'ere kaka Masai Mara University, mbalariany kaka Karatina, Kabianga, University of Eldoret, Rongo, Odera Kango e kinde mamoko. En wuod gem Siaya Nyakwar Mgajwang' kendo ibiro bed ka ipare kod kit somo mare manotime skunde mopogore opogore kaka Ambira, Maseno, Makerere University, University of London e kinde mamoko. Thun luomo nindo ni wakili hakeni bende ing'e ang'e Nyakwar Mgajwang' biro bedo ka somo nonde kendo rapar mare e TV kanyo. Wakili hakeni hin nyalo paro Bethel Ogot ni gang. Gima nyalo wacho en ni ma wi mara tipo, wi mara ndega, wi makende jogo mane obedo gi lony e kinde machon kaka Kenya ochakore to nobedo gi lony sana sana e puonjo jopiny. Iyudo ni piny Luo ka ng'atno makende manyiche chalo kaka muma mar historia mar joluo, ng'ano mong'eyo sigand joluo makende ne en Bethwel, Profesa Ngire Bethwel Ogot. To kendo opuonjo jogo mang'eny, ato kuom mawe marach ato nokopuonja no kaka lelwete. To kata kamano osendiko buge matara gi gana. To buge ge nyondiko nyaka sama nyokoro Nyasaye kawe ni ndiko bugo Luo English Dictionary ma uburo yudo kanyo. To chako ndiko historia mar Odera Kango kowacho kaka Odera Kanyo nokonyo piny joluo ni ogolo piny joluo. Koro miyo aneno ni ma wi mara tipo, wi mara ndiga ma owe to ibiro yudo ni kendo e mbalariany mopogore opogore kaka University of Nairobi ene jalo no mana okwongo keto Institute of African Studies kowuok kanyo chako dhi Kenyatta University odhi Maseno University. To gima ber ni en kata mane dalane kanyiche en tiere e Maseno kanyo to en wuoyi manye ndiko pile koda pile mang'iso ni nye en koda rieko mane Nyasaye chwego nyaka seche ma koro nye obongo nyaka laga koro kawe. Omiyo joluo anyalo wacho ni wawito wuoyi mara tipo, wuoyi mara ndiga, wuoyi makende thuon ma ok wachak wayudi kendo kuom higni mang'eny. Tang'eni rapar mare pod biro bedo ka osiko nikech buge mondiko gin buge ma bende biro bedo ka isomo wacho ni gi generation mopogore opogore. Nyakwar Mgajwang' Profesa Ngire Bethel Alan Ogot nong'ielo rengo odiochieng' manyoro nonyuole higa mar 1929 manyiso ni odiochieng' manyoro ka nong'ielo rengo notho ka entiere kod higni 95. Mosainya ni familia
iwacho ni familia mare anyuola kachiel kod osiepe. Wakili kapok awi mar mondo mi dhi nikech ang'e ni be nitiere kod chenro mopogore opogore manego bedo kitimo. Weche motenore kod diplomacy ang'e ni gin weche mochiegni gi dho chunya ahinya. To dweche manyoro king'iyo kata mana gazeti mar Daily Nation wach mabe nino mipeke ite mar 10 nyaka Gajwang'. Iwacho ni how DRC crisis would hurt Raila's bid for AUC top job. Wang'e ni ombuli biro bedo kigo chin tarik 15 mano mar dwe mar 2 mano mar higani laro lemo mano mar AUC. To lwenyo osebedo kadhi nyime e piny mar Kongo. Waneno chieng' tich adek mano mar jumane jatend piny noluongo romo. To romo kano luongo jatend piny mar DRC Kongo Felix Tshisekedi nokochopo e romo makamano. Keto piny Kenya e okang' machal nada ahinya kom mabende koro wadwaro ne. Weche mag diplomasia dwaro muolo makende kendo ok dwar chwanyruok e kind piny kata jotend piny kata jombetre matayo weche mag piny. Tadiera makende en ni sani iyudo ni koro wuodwa makoro chung' makoro Kenya othulo malo mondo dhi okaw e kom mar AUC Afrika mangima. Koro tudruok gongruok koro nitie, iyudo ni Kenya nika, Kongo nika, to Rwanda nika. Tiyudo ni Kongo sana president ma Kongo no be en wuon en osiep Raila Amolo Odinga. Osiep makende mangita gi del. To gima koro kelo chandruok makelo tudruok kata gajruok en ni jatelo ma Kenya bende emasani otelo ne en chairman East Africa Community. Maembe nyaka ene manyaka hotel kendo ta weche mar ode mag nyithinde mag pinje mopogore opogore. Tiyudo ni nyithinde gi makoro gore kata ka in e jatelo wuon kata ka idala ni ne wuon nyithinde ang' ni tim nang'o dong nyaka kwer nyathi moro kata iluong bura. To iyudo ni Ker William Ruto nyoluongo bura. To nyathine ma jendeke makoro kelo tulo e ot machielo otamore biro. Nyathine matulo timore e ode otamore biro ko kwedo bura nogono. Tiyudo ni nyathine machielo ma en Paul Kagame to bende koro ba wach e yo mokalo. To jogi ema be wan gi geno ni dhi gonwa kura. To jogi be iyudo ni magi nyithi jatelo be gigede mana machiegni Ruto ni ang'ane nika Tshisekedi nika to Rwanda be nika. Koro en wach matek matamre koda nono madwaro ni kapok yiero ochopo nyaka Raila Amolo Odinga owuon owuoga kende owuon odhi owuo gi jotelo ma Kongo to gi jotelo ma Rwanda kosingo dhoge owuon kowacho ni anto siasa moriwou tulo moriwou an kanyo aonge. Tulo moriwou bai gima ji ok ong'eyo ni tulo mane kind Rwanda kod Kongo sana e province North Kivu kanyo city mar Goma no en gi tiende matut manochakore igni 400 mokalo. Iyudo ni jotutsi ni koni to jotutsi moko bedi kocha ni Rwanda koni. Koro iwinjo ka ker mar Rwanda wacho ni wan wakonyo jowa man kocha. To sirikal ma Kongo wacho ni ok ukonyo makonyo ikelo tulo kae nikech ukawo mwanduwa. En siasa machunye tut kabisa mabende Kongo gi Rwanda no be onge iye. Joma ni iye en waluongo ni the international business community. Nitiere ohala moro matimore kacha miloko gi remo gi ngima mar dhano. Mane tutne emomiyo adwa ni mondo Raila Amolo Odinga okaw wuoth makende odhi obed piny gi Tshisekedi obed piny gi Rwanda mong'isgi ni wan gini wan waonge. Jatelo maduong' ma Kenya nye temo mana kaka onyalo kaka dhano. Nikech kata mana jotelo go bong'eyo gima timore e piny gi kanyo. Koro mi aneno ni kochopo tila 12 kama ng'idhi gone Raila Amolo Odinga kura to kura manye Tshisekedi usip ne dhi gone cha pod obiro mana miya. Kura manye Kagame nyose singo ne dhoge cha pod obiro miya nikech kata gin giwegi ging'eyo ni gini tut moingo gi gin giwuon. Wakili to mabende nitiere kanyo en ni king'iyo kata na pinje mantiere iwacho ni Southern Africa countries mago pinje mantiere milambo mago mag piny Afrika mabende nitiere bore rock mar SADC gin pinje madirom 16. To nwaneno ka Kongo bende noriwore kod East Africa gin part of the EAC.
to koro ka ok gibi e romo makama to jatend piny ne nosingo ni dhi e romo mago mag southern part of Africa ema bende koro niwacho ni to koro to nyalo bedo ni pinjegi bende nyalo siro nikech nwaneno kata mana mbetre bende mar piny Kenya neno achiel kuom mbetre ma bende nokethi mane gwenge mag Kongo kocha na tuneno ka mbetre mar jo US jo Rwanda bende nokethi mamoko gini tut omiyo awacho ni gini tut moloyo kata pinje mowuogi gini tiende tut moloyo kendo tiende tut mokalo to kizungu moro luongo ni geopolitics mangiso ni ng'ad piny ka piny ng'iyo mana iye lakini osechopo kama koro owuok e geopolitics koro en geoeconomics mane tutne ma ok anyal wacho sani matieki kaluwore gi saa modong' wanyalo mana wache kama odiochieng' machielo mana kamano nikech ang'eni lweny ma kamano Nyakorom Gajwang' pod dhi mbele ten seyo makoni kod kocha nyoro nanena duoka mane kinde jatend piny mano mar Rwanda kod jatend piny mano mar South Africa gini koro pod en mana gitudruok makoni kod kocha wach lweny mano mar piny Kongo no waluwo e yo machiegni Nyakorom Gajwang' bende par ni lemo mano mar AUC kura ombulu ibro bede ka igoyo chini tarik 15 mano mar dwe mar 2 mano mar higani wakili kocha iko wachni mogik wachna mogik manyalo wacho koluwore sana sana yore mag lal kod ngima mag rowere lal gi rowere kasto jowere go lal kod ngima gi ni sirikal koro dwano okaw okang' maduong' okang' makende mondo ong'i weche gi nikech kama koro wachope sani wachiegni dhigo kura to piny masani osebiro piny masani nyithindo matindo jogo matindo iluongo ni Gen Z ong'eyo mang'eny moloyo kaka wan ndalo mane wadongo emomiyo ka sirikal ni dwani mondo taa jopiny maber sani mondo chieng' waduok lwetwa giti ne jopiny maber to sana gi ng'i ngima mar jopiny sani gi ng'i mwandu mar jopiny masani wach mar nek gi jo ajende ke mayudhore kowuok ma oko mar polis adwani mondo sirikal ong'i matut kabisa mondo gi protect life and property mar Kenyans. Hero kamana inya wakili kumidi thulu mar twak kodwa kod jopiny okinyi. Hero kamana. Kok Nyakorom Gajwang' dakika tuskadho kanyo hapar tok saa 2 mar okinyi gikanyo ben makili wegiko mar twak marwa e chenro mar piny Kenya kaka piny Kenya osebedo ka rengo moko kuom weche mabende biro bedo ka timre bende waluoni machiegni duto te mabende biro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago mano saa 7 mar odiochieng'. Kaka mano nikech kawuono iwacho ni en members day ka waloro juma Nyakorom Gajwang' ingene chieng' tich abich wajabedo gi chenro mano mar ng'e jothumbe wa omiyo Kafaya mano Solomon Atito bende odiochieng' makawuono notimo iwacho ni siganda osogo winyo wan duto te kino nagi bed ni in Gen Z Gen Alpha Millennium e kin mamoko wan duto te wang'e osogo gi wende okinyi makawuono mane sigana mabende wakelo ni e chenro mar ng'e jothumbe wa mabende tayo kod Kafaya bang'e wanorad kano saa 3 mar okinyi e chenro mar mbaka oromo. Attending the International Dental Conference in Dubai, View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo